Penj Laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. En ga morna mar bedo kod odiechieng' wapuonjore gik mang'eny mokalo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Wendo wa kendo daktari wasechopo e studio odiechieng' ma kawuono. Abo miye thuolo makende mondo mi onyiswa nyinge en nyakanye, olonye weche mage kato en makawuono miwa topic makawuono omiyo kamora mora ma intiere machiegni. Daktari machiegni Penj Laktar. Erokamano inya Ruth. Iluonga ni Phoebe Ongadi, an Nyarongo kama Gambo. Alonye weche meke puonjo ganda kaka wanyalo tiyo gi chiemo mondo wageng' tuoche kata mondo wathiedh tuoche. Gi jongere wacho ni nutritionist kata certified dietitian. Kawuono dan mondo wawuoye kuom remo manok kata iron deficiency anemia. Kamano. Wacho kacha ni kaka watiyo kod chiemo e geng'o kata thiedho tuoche. Kapok wadonje remo manok kata tin mar remo iron deficiency anemia, moro wanyalo mulane weche mag chiemo kaka inyalo tigodo e geng'o tuoche kaachiel kod thiedho tuoche nus dakika kato wadonje twak wa makawuono. Erokamano inyo wacho ni chiemo ka chiemo nitiere gimilongo ni madili. To madili mantiere i chiemo achiel kachiel gin gik makonyowa mondo wajing dendwa kata mondo wabed gi immunity maber. Koro sama dendwa bedo gi immunity maber to wanyalo geng'o tuoche. Emomiyo wacho ni watiyo gi chiemo mondo wageng' tuoche. Kendo wanyalo tiyo gi chiemo mondo wathiedh tuoche ka tuo moro donjo ni deficiency kata mana vitamin kod mineral deficiencies kodonjo to koro chuno ni watiyo gi chiemo mondo wa correct deficiency kata mondo wathiedh tuo mobiro nikech koso chiemo moro medel. Kwa wacho ni chiemo itiyo godo mondo wathiedh tuoche, itiyo godo mondo wageng' tuoche. Mana kaka iwinjo no Penj Laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kare chiemo ni okonego beni chiema ni tek ni yieng' oyo. Onego beni seche mi chiemo ting'eyo ni chiemo mopogore opogore nigi madini. To madini mikete dendigi nyalo geng'o tuoche ma samoro nyalo donjo. Kaito nitiere tuoche moko ma bende inyalo geng' kata inyalo thiedh kod chiemo ma ichamo. Chakre kawuono tok twagni nyaki ng'eni chiemo michamo en ang'o, en yath koso en sum ne dendi. Wadoke twakwa nok mar remo kata iron deficiency anemia. Seche mwacho kamano gado ni mondo mi wang'iyane nok mar remo kod chandruok monyalo kelo e del kapok wadonjo mathoth. Erokamano Nyaruthi wacho maber ahinya ni nok mar remo. Ka wang'iyo nok mar remo nitiere kidienje mang'eny ma biro gi nok mar remo kata iluongo ni anemia. Gin kidienje mang'eny. To mang'eny ahinya atamalo 75 en gimiluongo ni iron deficiency anemia. Mano mafulo ni nok mar iron e del nikech iron ema konyo mondo red blood cells kata mana cells makwar machal gi mantiere picha wagoeko mondo obed ni loso gimoro ni hemoglobin. Hemoglobin en protein ma yudore e red blood cells to konyo mondo odhir oxygen ka kuom cells mondo donje lungs mondo wayud kaka wayueyo. Kendo hemoglobin protein bende konyo mondo carbon dioxide bende owuogi. Koro manyiso ni en protein kata mana en remo mondo konyo mondo wayud oxygen moromo. Momiyo yudo ka ng'ama nigi anemia kata ng'ama nigi tin mar remo, symptoms gin ga olo mayot, bedo ni wiye bare, ok onyal timo tich moro mondo otim tich moro matek aming'a kata mosebedo kotimo. Koro wacho ni iron deficiency anemia. Iron cha loso hemoglobin. Hemoglobin makore gi red blood cells mondo okonyo mondo oxygen kata mana muya mwayueyo maler owuoge ei lungs kadonjo dendwa mondo wabed ngima makare. Koro iluongo ni iron deficiency anemia. Iron deficiency anemia. Adoni mondo mitudi na Dr. Phoebe nok mar remo kod chiemo makare. Nikech kane wachako twagni ne wang'iyo kata kaka inyalo ti kod chiemo e geng'o kata thiedho tuoche. Iron deficiency anemia mano nyiso ni en tuo en chandruok ma ang' nokel ranyisi mang'eny ingeko mana matin to kaka wamedo sudo gi chenro ni wabo medo ng'iyo ranyisi mamoko. Weche mag chiemo makare kod nok mar remo wamul kanyo mana matin. Koro kaka wawacho ni iron deficiency anemia manyiso ni en anemia kata mana nok mar remo mabiro nikech chiemo, yor chiemo. Koro ka kwacham chiemo man gi iron go moromo to koro nyalo kelo gimluongo ni iron deficiency. Kech wasebedo kwa puonjore kae ni nitiere vitamins to nitiere minerals. To vitamins gi gin gi tijegi, minerals be nitiere gi tijegi. Koro achiel kuom madili miluongo ni iron noendo en bende owuok kamana koa e chiemo nikech dendwa ok nyal lose. Koro ka dendwa ok nyal lose nyaka wachame mana koa kuom chiemo. Koro ka wachamo chiemo matin mantiere gi iron gwe kocho koro nyalo bedo gi chandruok manya wawacho ni nitiere iron deficiency anemia kata koro nok mar red blood cells kata mana cells makwar madhi ting'o hemoglobin mondo konywa mondo oxygen owuothe i del te. Koro nitiere chiemo bende monego kwa wachamo to ng'eny gi iron manyalo konyo mondo kwa bed gi deficiency kendo nitiere bende chiemo ma kwa chamo nyalo bedo matin gi iron manyalo keto ni mondo koro ng'ama chamo no bedo gi gimluongo ni deficiency kata bedo gi nok moro matin manyalo kelo ne
tuo ma kuluongo ni iron deficiency anemia. Achiel kuom anemia mang'eny to en anemia ma thoro yudore sana sana e sub-Saharan Africa kaluwore gi kit chiemo mwachamo. Kotenore kod weche mag remo kachiel kod tij remo, achiel kuom tij remo maduong' en neno ni oxygen kata muya maler owuotho kuonde mopogore opogore e del kachiel kod chiemo manyalo bedo kata kachiel kod chiemo mondo mi ochope fuoni mopogore opogore. Maka ponono ni remo ni piny chandruok dhi bedo maduong' mokalo. Aneno ka wantiere kod picha ka ma bende nyiso remo kachiel remo moromo kod remo manok kata ma wanyalo wacho ni tiere kod chandruok mar anemia. Pogruok ntiere kanye ka Dr. Phoebe kawang'iyo remo mabuti noero waneno ka red blood cells kata mana cells makwar gi ng'eny to gimomiyo gibedo ga makwar en gimiluongo ni hemoglobin. Hemoglobin no e protein ma dhi konyo mondo owuoth gi oxygen e del, manyiso ni ka dendo koyudo oxygen maber to kore makoro ntiere dizziness kata mana winjo kawirawira, winjo ka ijony seche moko, ok inyal timo tich moro motegno kata kako onego beni time. Koro ka red blood cells ng'eny maber kamano to mano nyiso ni mano normal blood count kata hemoglobin gin gi red blood cells moromo kendo hemoglobin kata mana oxygen wuotho maber. To kwang'iyo kar anemia ka to waneno ka red blood cells gidok piny. Koro ginyalo bedo gidok piny nikech chiemo mwachamo ok romo maber, moko be samoro gidok piny nikech overbleeding kata mana lalo remo mang'eny, moro bende samoro ng'ato odhi e surgery to otime surgery lalo remo, moro bende gidok piny nikech physiological kaka mine ma yach dwaro remo mang'eny nikech blood miluongo ni blood volume mare kaka ng'ama miyo kendo mare orito godo nyathi to kendo nego beni okano remo mang'eny manyalo konye during childbirth makata ka bleed to ok bi hinye. Koro no ka anemia ka nitiere to red blood cells go bedo matin, to ka red blood cells bedo matin fulo ni kata mana hemoglobin protein mane dhi konyo mondo transport mar oxygen cha otimore bende bedo mapiny. Wathoro ga bedo kod yore mopogore opogore mwang'eyo madini mantiere del koromo kata ka okoromo. Kuom ranyisi kaka iron, ng'ato biro ng'e nade ni ma aten iron moromo kata iron ni to tino nego beni amedo. Iron marom nade en iron moromo daktari? Iron moromo inyalo mana ng'e ka idhi e laboratory mana kopo nitiere ranyisi moko ma inyalo wach ni symptoms. To iron moromo ing'ere mana ka nitiere laboratory. Koro wacho ni iron maber onego beni between 10 grams per deciliter nyaka 13 kata 14 luore gi kaka ng'ato en. To wacho ni kokalo 10 kata kokalo 10 kodhi piny to koro mano koro wacho ni anemia nyalo bedo ni check in. Koro ber ka grams per deciliter cha en from 10, 11, 12, 13, 14 mano ng'ama adults onego beni mane kuma remo nitiere. Koro ka tin ni 10 til ni 11 to nyalo bedo ni koro ng'ano nya chako bedo gi iron deficiency anemia. Ka otin ni 5 kata 6 to koro mano ero nyaka koro tin ne gimiluongo ni blood transfusion, luongo ni chronic anemia. Koro manero nyalo mana ng'eyo ka idhi e laboratory. To kata kamano be nitiere ranyisi moko ma ng'ato nyalo bedo godo ma nyalo bedo ni koro nyalo tiyo siemo ni daktari mondo wach ni wang'i anena ka bende nyalo bedo ni ng'ani nitiere gi iron deficiency. Mokwongo en olo kata fatigue. To fatigue ni biro nikech oxygen kata mana muya maler ok chope obwongo kendo ok chope e lungs nikech hemoglobin mane wuotho kod gicha red blood cells mating'e ni piny. Koro ka red blood cells kata mana cells makwar ka ni piny to oxygen ok chop maber. Koro ka oxygen tin to ng'ani ol mang'eny to kendo kata mana tije matek obedo ka ok onyal timo. Heart palpitations kata mana gamo yueyo matek bende nitiere nikech do chuny adundo temo mondo ogore matek mondo tem kanyalo pump remo manyalo bedo ni loso hemoglobin manyalo konyo mondo wabed gi oxygen moromo e del. Kata mana neno ma bende wacho ni poor focus kata mana bedo gi dizziness, neno arimi bende nyalo bedo nikech kendo mana oxygen matin cha koro kelo dizziness nikech hemoglobin kata mana process mar keto oxygen del ema miyo wateko. Seche moko be nitiere jok ma winjo ka lwetegi kata tiendegi bedo mang'ich, cold hands and cold feet, bedo ni ng'ato jon to gi wich bar. Mago duto te gin nikech oxygen ok donj malong'o
ei dendwa kuonde monego bed ni dwarore kako bedi. Ilero no maber mokalo magi gin moko kuom ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chich ni nyaka bed ni entiere kod nok mar remo mikelo kod nok mar madini miluongo ni iron ma bende isewachonwa kacha ni ji duto dwaro mopogore opogore koluwore kod kaka dend ng'ato chal, koluwore kod kaka ng'ato ochwere kod weche ma kamano. Kuom ranyisi ng'ama miyo mapek biro dwaro iron mopogore kod nyathi matin, jaduong' moti biro dwaro iron mopogore kod ng'at ma pod rawera, ibiro medo leronwa mago. Seche ma ng'ato chiemo kata seche ma ng'ato chano chiembe e odiechieng', adwa ni mondo wapog gigi e kidienje mopogore opogore. Nyithindo machakre higa 1 nyaka higni 5, wakaw higni 5 nyaka higni 18 kanyo kaito tok higni 20. Iwacho kacha ni iron inyalo pim mana e lab. Chiemo manyalo kelo iron kod kako onego bed ni chamogi, wachak kod joma tindo. Erokamano kapok wadonje chiemo nego wang'e ni to chiemo man gi iron gin chiemo mage. To gin chiemo diriyo. Nitie miluongo ni heme iron kata mana iron mawuok kuom le, to gi non heme iron kata mana iron bende mawuok kuom legumes kata mana mawuok kuom puoth, chiemo ma e puothe. Koro gin gik kidienje ariyo emiyude iron. Heme iron kata iron mawuok kuom le to gi non heme iron. Koro mawuok kuom le gi nyalo bedo ring'o, onyalo bedo organ meat kaka liver, onyalo bedo gweno, poultry en gweno, en turkey, en atudo, magote. Onyalo bedo fish, mano rech, family mar rech, omena, magote. Koro ntiere non heme iron. Non heme iron ni oa kuom plants, seeds, kata mana kothe, seeds, plant proteins to gi seeds to gi alode. Koro mano non heme iron. Koro king'iyo iron sources ariyo gi, tiyudo ni heme iron kata mana iron mawuok kuom le en oyudore mayot, manyiso ni ka wachame to dendwa convert piyo mondo iron cha odonje cells, mondo chak tego red blood cells ka mondo olos gimiluongo ni hemoglobin madhi konyowa mondo wa transport oxygen. To giluongo ni non heme iron embe ober chen mana ni koro en okawo muda mondo odonje dendwa mondo otegno. Koro ma wacho ni ka ng'ama nigi iron deficiency anemia sana jo 10 deciliters kata 10, 11, 9 koro gini keto gi high iron diet to sana en ga mondo giyud kuom heme iron. Ma kuom le? Ma kuom le. Koro le wacho ni gin poultry, gin dhiang' kata rombo kata to gi chuny kamano. Koro ka wadonjo kuom non heme iron ma en plant proteins to gi alode, gin be gitin tema nitire koro gimwanyalo timo mondo wakonygi mondo gimbe gibed gi readily available heme iron. Gimokuongo wa encourage ni kain oganda, olayo, obed all those legumes. Ka wachamo to ber kwa chamo gi chiemo man gi vitamin C, kata mana kaka machungwa, kaka nyanya, kaka bell pepper mago, kata mapera, apples. Sama watimo kamano to vitamin C cha konyo mondo non heme iron cha dendwa mondo oyude mapiyo. Kendo bende wacho ni sama itedo non heme iron samoro binyalo kata matedo oganda tibolo ring'o moro iye, ring'o moro achiel ariyo, manyiso ni riwo heme to gi non heme iron bende konyo mondo non heme cha dendwa oyud iron cha mayot. Koro magi vitamin C rich foods, magi koro nyaka wacham sama wachamo legumes, obed bell pepper, obeda nyanya. Bell pepper iwacho joka hoho. Hoho. Sana hoho makwar ni wawachega kaneno ber kabisa. Beche mabet ni malo, to en very rich in vitamin C. Obed citrus fruits kaka machungwa, strawberries, chiemo olemo mawachwach. Koro mago ikulongo ni non heme sources of iron. Gitegen gi iron to mekele ng'eny gi remo kendo yudore mayot, to meke puothe ni gi remo to nitire kaka nyaka wacham chiemo man gi vitamin C mondo remo cha mani puothe go oyudre mayot. Ilere maber kabisa kenda mor kaka ilere mokalo oganda wa mondo mikoro ng'eni sasa vidoro madini mar iron to ichame kowuok kuom puodho, gigo mag puodho kaka oganda kod weche makamago mondo mi olokre piyo nyaka ang' imede vitamin C. Tene nyaka ichame kod olembe mawachwach, imedo kod gik makamago kata hoho kaka ne daktari wacho nwacha mondo mi olokre mapiyo olokre iron. Mano en lesson maduong' ma wuogo do ka odiechieng' makawuono. Kaito bende wachak wang'e ni gin kidienje ariyo mag iron, heme to gi non heme. Kuon ariyo kende minyalo yudo gi heme to gi non heme. Ero kamano nya koro wadonja ne kaka ng'ato onego bed ni chiemo. Wachako nyithindo ma 5 and below. Koro ma 5 and below
to wadhi pogo bende kidieny ariyo nikech nitiere jomoko mok nyal chamo gik moko kaka ring'o ka achiel kod jogo manyalo chamo gik moko kaka ring'o te chenro ma kawuono adwa ni wapuonji duto te wa take care of grube duto te. Erokamano ahinya. Koro mano manyiso ni wacho vegetarian wadhi wuoyo kuom vegetarian diet. Koro nyithindo kaka wacho ka nyathi konyuol to onego bed nodhoth dweche 6. Bang' dweche 6 koro nyalo chamo chiemo mamoko. Koro wawacho ni chiemo teka ni en chiemo ma balanced. Wabedo kwacho ni food groups mopogore opogore. Koyude food groups mopogore opogore to manyiso ni en gi madili kata nutrients ma iron be nyaka ang' bede iye kanyo. Koro mana kopo ni wamiyo nyithindo gi chiemo mang'eny gi mo, chiemo mang'eny gi refined foods, chiemo ma onge gi fiber. Koro manero yudo ni onge iron. Koro nyithindo matindo madhi school nyaka migi chiemo moa food groups opogore mobedo balanced. To mana ni koro samo wuoyo kuom iron kawuono nyaka wawuo kuom gimiluongo ni iron inhibitors. Iron inhibitors ofulo ni gin compounds ma samoro wachamo to ka wachamo gi chiemo magi him to gi non him iron ka to dhi mondo oduok piny kiwango ma dendwa nyalo yudo godo chiemo iron. Koro imulo nyithindo nikech samoro yudo ka achiel kuom giluongo ni calcium to calcium ni iyude kuom chak, milk and dairy products. Ko yudo ka samoro kwa watedo nyuka maber to kendo wachak wakete chak ochwakore gi nyuka no to chak ma okete nyuka no dhi bind into wimbi maize non him iron to koro ka nyathi omadhe to ko bi access iron mantiere nyuka cha. Koro nyithindo kagi machagni odhi olorone iron cha. Koro iron cha ok nyal wuok e bel kata e kal kacha mondo mi odonj kuom nyathi. Ok nyal wuok e bel kata kal mondo odonj kuom nyathi. Koro sama nyithindo ma higni 5 kanya ka losne gi nyuka to kata kanya ka gimadh chak to omadha nyuka no maber kendo nyuka nyathi wacho ni obed nyuka manyalo donge kijiko, ok nyuka ma olore mayot nikech sama obedo nyuka ma olore mayot so fulo ni ong'eny mana gi pi to otin gi carbohydrates monego beni lose. Koro kanya ko madh gi chak to omadha nyuka cha to orich matin kasto imiye chak bang' sa 1 kata sa 2 ka iron digestion cha osetimore. Nyithindo ma higni 5 madhi piny bende nyaka hera lode como chiemo ka chiemo kolosne gi lunch kata mana breakfast nyaka sapa alot onego beni kete nikech samo kete alot cha alot en nan him iron kata kopo ni iron okende tentiri gi mlongo ni antioxidants bende madhi konyo mondo nyathini oyud immunity maber. Nyithindo ma higni 5 kadhi piny ng'eny gi ok gihero alot to pod inyal kata mana carrots inyal rege tiketo ne mchele kata mana minji inyal losne alode mopogore opogore rangi mopogore opogore mondo ng'i godo kata mana kaka bell pepper cha inyal tedei hoho inyal tedei mchele sama itedo hoho makwar kata hoho ma orange chande bende yudo madili meke iron. Kendo wacho ni nyithindo sama nyithindo ichako michiemo nyithindo matin ne higa 1 to kai mi ringo to obeda ringo noero mok pi ok soup mar ringo. Ino ka nyithindo moko ng'eny gi iloso soup to soup cha ni miye tinywaso ne gi waru kata gi kuon kata mana gi machelo to koro jomoko modong ema chamo ringo. Ket soup cha en mana chumbi matin gi spices to gi nutrients matin kabisa. To onge kanyo madini. Koro gicham ringo noero mak mana kopo ni nyathi nitiere gi protein allergy wamake kanyo waduogo bang' thuolo machuok mokalo wang'iyo kaka inyalo yudo madini mar iron e dendi mondo mi kik bed kod chandruok mar nok mar remo mikelo kod nok mar madini mar iron. Awache maber kik idhi mabor kik isudi. For me to sit on an executive committee, it actually took close to 18 years. So I started off, at the very bottom. See, the other day I did an interview where they said, what was your first paying job? And it was actually in a coffee shop. I could not understand how people could spend 250 shillings buying a cup of coffee. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tugo koro eka iyo chacho. Party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge kama waluoro bwana chiel chunye ni wakete pile wacha. Ni ane ngima nyar kochia. Kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne nyiere e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano ka ero
jomahero walo. Alubero matwanyisa gik moko. Nyarko chia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, skari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. An pok na neno ka in ibonjo kamae seche ma ana wacho weche mofuogi. Bende in koro kae inyalo nyisa ni nikech ang'o? Ang'o mi iwuonda? Seher, ineno nadi room ni? Isn't it gorgeous? Otieno machal kama anenoga mana sinema. Nikech an ang'eyo nyakono maber ahinya. Nikech en ok oyie gi donjo e dalani, to bende en ok orwako anyuolawa ni kata matin kaka mare. Waya, kik ibed gi buok. Machiegni kendo Penj Laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kare wayudo kacha ni madini mar iron iyude mayot mokalo, to bende inyalo yude kidienje ariyo. Inyalo yude kowuok kuom chiemo mag le kaachiel kod chiemo mag puothe. To ponono ni ok inyal chamo chiemo mag le, to nitiere kaka inyalo teno chiemo mag puothe gi kod vitamin C, kaka daktari nowacho cha mondo mi iywa iron no mapiyo piyo mondo mi kik ibed kod chandruok mar nok mar remo mikelo kod nok mar madini mar iron. No kaka wanyalo pidho nyithindo matindo, koro kwa sitiko nyithindo matindo wadonge joma hikni diere kod jok ma hik gidongo, kaito wabong'e ne ponono ni ng'ato nitiere kod nok mar remo ni en ang'o monego bed ni timo. To wadhi ng'e categories kata grube mopogore opogore. Erokamano, jok ma hikni nie diere mano koro chakre higni 8 ka dhi mbele nyaka 18 iyudo kaka nyama koro adolescence chakore. To adolescence en ga gi growth spurt kata mana mahitaji meke nyithindo gi medore malo, sana nyithindo manyiri makoro sechako dhi e dwe, iyudo ka koro gichako lalo remo. Koro sama gichako lalo remo no nyaka wang'ini wamiyo gi chiemo man gi iron, him iron kata non him iron, kata mana chiemo ma bende nigi matunda. Koro gimomiyo wa emphasize balanced diet kenya nyithindo makoro amalo chakre higni 8 ka dhi mbele en ni sama nyathini ochamo balanced diet, odhi chamo chiemo mokwongo mawuok kuom starches gweko wa encourage jonyuol ni kaber to gichaka whole meal gichaka chon chiemo mokale rego kata mana chiemo ma oko kale machine ahinya, gichaka gi nyithindo gi chon. Sama ng'otimo mano dhi do fiber gi nutrients ma dhi konyo, kendo balanced diet bende kendo proteins nyako yierne proteins meke le obed kanyo, ka ok nyalre to proteins meke puodho obed kanyo. To kendo bat san no be oketa lot, ke sama oketa lot to dhi yudo non him iron, to be odhi yudo vitamin C matin. To ka nyathino sechiemo bende ber ka oyudo olemo. Sama oyudo olemo no dhi miye vitamin C ma dhi konyo mondo o absorb kata mana mondo dende oyud mayot iron mantiere e chiemo mantiere cha. Koro wakoso ga mana matin ka wamiyo gi fatty foods kata mana chiemo ma okale machine kaka crisps, mang'eny cakes, mang'eny soda, mang'eny chips. Koro sama wamiyo gi mano soda gi nika gin gi suppress sukari, gi suppress giduoko piny ndhadho mar chiemo kata mana siso mar dwaro chiemo giduoko piny. Kendo bende ber ka gimodho pi moromo, nikech sama nyathi ma dhi skul ka wiwilo koting'o pi modho moro e chupa kata ka odhi skul ok oyudo pi, to remo volume ne mang'eny en pi. Koro wadwani mondo picha konywa mondo volume mar remo bed malo. Sama volume mar remo bedo malo to bende kata mana iron kata mana red blood cells mano wacho mating'o hemoglobin cha bende bedo piny, bedo malo. Koro picha wani oketo maber kabisa.
Koro ineno ka wawacho ni balanced diet, rech nitiere kanyo. Rech noero en achiel kuom gimiluongo ni heme iron. To kendo nyithindo ma malogo ko igni 5, 8 nyaka teenage, ber kimiyogi rech diriyo e juma. Diriyo kata didek e juma ka ber. To ka onge rech ne to wacho ni oganda. Koro family mar oganda ni ber. Mana ni koro samoro kawa chuake kawa umo pot to ntiere bende compounds moko mantiere kanyo miluongo ni polyphenols gi phytates bende masamoro nyalo bind onto iron. Koro ber kawa tedo oganda to konegi ikuongi kaber to onegi soke komondi iloko loka carrot maler tipoko carrot tidumbe i oganda no ti ibude gi pi. Sama ibude gi pi no odhi konyo kata mana gastric disorder kata mana tuoche machando ich dhi bedo mapiny matin. Kendo bere samoro ka bede ka ochwakore samo chako chwakore cha iyawe kochiegni chiek koriume mondo nutrients ka obedi. Sami timo mano igolo gimiluongo ni compounds miluongo ni phytates kata polyphenols manyalo bind onto iron. Kendo wawacho ni bende kata mana oganda no podi nyalo sok ginger kopok maler tidumbe i pi mano obudo oganda cha bende nyalo nindo overnight nikech oganda en gimi chano kiny watedo oganda. Koro wabudo oganda kawuono to ipuko picha to ichwake ne nyithindo ma agweko mondo kik gitamre nikech samoro gitamore ka chamo oganda nikech samoro inyo igi. Kata no miye kata acidity kod weche makamago. Oganda inyalo bude utino mangima seche mibude ni bende inyalo keto ginger iye koso kawinjo kanyo maber. Inyalo keto ginger, inyalo keto gik moko ariyo. Ginger no iloko maler tidumbe nikech en gi absorbing properties. Odhi ywayo gaseous ka i oganda to kik will ni ka isesoke gokinyi to iwito okitede ginger cha. Carrot chande be okitede nikech en odhi absorb gaseous goeko. Koro oganda family mar oganda no ber family meke kothe bende ber. Koro ka nyithindo gi ochamo balanced diet mo gichamo mo mang'eny mo gichamo sukari mang'eny to gibo yudo gimiluongo ni iron moromo nikech Kenya waka sub-Saharan Africa thothwa okwated iron moromo na nyithindo sana nyithindo miwacho the age adolescents and pre-adolescents. Kane wachako chenro ni mulonwa kacha ni iron deficiency anemia kata tuo mar nok mar remo mikelo kod nok mar madini mar iron en achiel kuom kidienje mag anemia. Tiende ni wanyalo bedo kod kidienje mopogore mag anemia. Pono no ni ok gin adek kata gikala 4 inyalo gekonwa mana matin nono ni gin kidienje mage. Erokamano kidienje meke anemia nitiere mang'eny. Wacho nitiere iron deficiency anemia mano anemia ma iron okoromo. Nitiere vitamin B12 deficiency anemia mano bende kada to okoromo vitamin B12. Vitamin B12 no be poden mana sources meke oganda legumes to gi proteins mawacho. Nitiere kendo miluongo ni folate anemia mano ka folic acid okoromo mabere del. Nitiere bende chronic anemia, chronic illness anemia mano anemia mikelo gi tuoche mopogore opogore kaka cancer. Ka wan gi cancer to cancer nyalo ketho bone marrow nkech red blood cells mokiloso koa kuom bone marrow. Koro cancer cha nyalo ngeko bone marrow koro close red blood cells moromo. Kendo kidney chronic kidney diseases bende nitiere manyalo bedo ni ngeko bende loso red blood cells moromo e del. Koro malungo ni chronic anemia. Nitiere bende aplastic anemia mago ging'eny nyaka megaloblastic anemia. Koro mago anemia mabiro nyaka sickle cell anemia. Sickle cell en ka koro hemoglobin chande ok bi moromo koro gi affect shape meke red blood cells. To koro ka red blood cells obedo affected shape manyiso ni koro onge oxygen madhi koro nitiere pain nitiere nyathini nyalo nigire mang'eny obedo very weak samoro bende kata mana skin ne wounds kabiro to ok chang malong'o. Koro anemia types mang'eny to kuom kidienje gi tete atamalo 75 en iron deficiency anemia. Ma kai monego wakete maino kaka wakete maino odiechieng' ma kawuono nikech en achiel kuom anemia mang'eny mokalo to bende inyalo geng'e kotendre kod gik mopogore opogore kaka ipimonwa ka kidienje mag chiemo mwanyalo chamo gin kidienje ariyo mag le kaachiel koda ka mag puothe. Wawere kod group mar nyithindo ma pod tindo wawere kod mane diere ka higni 8 nyaka 18 21 wadhi e special group mar mine mapek kod tuo mar remo ni kata iron deficiency anemia kuom mine mapek. Erokamano kawa mulo mine mapek to kikwawe adults nitiere bende adults ka ing'iyo requirements meke adults for example nitiere adults joma mine
ipogogi ni premenopausal gi postmenopausal. Premenopausal ofulo ni joma mine ma pod nyalo nyuol kata joma mine mantiere giluongo ni reproductive age. Gin iron gi dwaro gi mar iron ni malo matin 18 milligrams per day meke minego on average. To joma mine mosekalo menopause around 8 milligrams per day gin e group mar joma chuo. Joma chuo be ok dwar iron mang'eny ahinya nikech gionge ok gilal remo dwe ka dwe bende ok giting' nyithindo. Koro needs gi dok piny matin. Koro ka wang'iyo adults special groups miwacho ni gine ma koro wawuoyo negi ga ahinya kuom chiemo ma bind onto iron. Wawuoyo kuom calcium and chak. Chamo chiemo maber man gi iron kasti luo chak e wiye mano nyalo duoko piny kiwango ma chiemo mar iron nitiere. Manyiso ni kanyaka imadh ka ng'ama duong' nyaka madh chak to kuongo chiem to orit kata mana 1 hour kata mana 2 hours kaso nyalo madho chak. Ka en sapa to kochamo sapa sa 12 to kapok onindo sa 2-3 onyalo madho chak. Nikech chak bende nyaka ang'o madhi nikech chak dhi tego choke. To kodwano mondo madh chak olwe wi chiemo mondo oduok piny iron. Mar ariyo, joma ikgi koro adults bende wawacho ni ng'eny gi koro wahero chai, wahero coffee. Koro ka wahero chai, wahero coffee, ka wamadhe mang'eny ten gimiluongo ni tannins. Koro tannins noero bende ka wamadho to wachamo chiemo maber, ka obed chiemo ma high in iron kaka nyoyo, moted maber nyoyo, okete avocado e bathe kacha, to okete cabbage moro moted maber, to okete machungwa e bathe kanyo. Mano chiemo ma is well balanced. Koro ka wamadhe gi chai, to tannins mantiere i chai cha nyalo duoko piny teko mar iron mantiere i chiemo chande. Gin bende wawacho ni nyaka giduok piny. Koro waduogo kuom miyo mapek. Koro miyo mapek en koro nyako cham chiemo man gi iron nikech ochiemo ne ji ariyo mano mokwongo. Mar ariyo nyaka oger gimiluongo ni blood volume. Blood volume niendi ema biro konye mondo support pregnancy nikech placenta gini kamago blood products tetete. Kata mana samang sanyuolo chopo samoro bende nitiere blood loss. Koro nyaka obed gi remo moro ma kata kolalo matin konyuol to ok obed anemic. Koro challenges nitiere ga sama koro miyo ni mapek. Mokwongo samoro appetite lal. Koro momiyo wacho ni Kenya kaendi kantiere ng'ama miyo mapek to ber kodhi e clinic. Kech samo dhi e clinic nero tikese gimiluongo ni iron folate supplements. Koro iron folate supplements kata mana Medo kidienje meke iron gi folate dhi konye mondo omed gero remo. Kendo wacho ni joma mine bende ka poko mako ich to ber ka gitimo gimiluongo ni deworming nikech njofni bende samoro moke intestines to chamo remo. Koro samang'o bedo gi iron deficiency ka poko mako ich kang'o omako ich kendo iron dwarore mang'eny. Koro ng'ama miyo no mokwongo nyako cham chiemo mantiere gi iron kendo picha ni ober zaidi. Magi chiemo ma rich in iron ma osebedo kwa wacho. Koro kwa ng'iyo ring'o gweko rech kende maonge kanyo to watieko kanyo ero. Ka wang'iyo kar oganda kanyo, dengu ni kanyo, oganda de nitiere, mano perfect kabisa. Ka wang'iyo kar kothe, nitiere kaima kodhi mar budho, nitiere cashew nuts, nitiere njugu, simsim, mago eko ber kabisa nan him iron. To kwa ng'iyo malo kucho wan gi nyanya, to wan gi spinach. Spinach bende wacho ni achiel kuom alode ma itedo ka oyaw sufria nikech those compounds ma bind go. To koro kwa tedo gi kamano koro ng'ama miyo ni nyaka ng'e ni ochamo chiemo mang'eny gi iron. Koro kendo ng'ama miyo man gi ich ni bende koro nyaka ng'e adui meke iron mwasebedo kwa wacho kande. Obed chai, coffee mang'eny, obed luo chak e wi chiemo, obed legumes ma ok obedo soaked kata mantiere gi compounds go moted manyalo chande. Koro mokwongo legumes kaki tede chande, kaki med chwake to compounds go wuok oko. Koro manyiso ni samang'o otede maber to compounds go bedo maonge. Wasewacho ni kapok otedgi bende ikwongi budo. Sama ibudo cha bende dhi golo teko nenero dhi konyo. Kochamo liver be very good in iron nikech oting'o red blood cells modwani mondo ng'ama miyo ni obedgo. Itieko Miss Maela, ibi mor kaka ilere donge? Ambe amor kaka ilere nikech ilere maber mokalo mine mapek nyaka yud kaka nyalo chiemo kae to nyaka ing'e ni to en ang'o gini ma kiluoyo e chiemo maber to dhi tweyo iron ni ok odhi wuok e chiemo modonje e dendi. Namba 1 daktari wacho kata ni chaka. Inyalo chamo chiemo maber ndi mantiere kod madini mar iron. Kuom ranyisi ichamo kata oganda kai tichamo oganda kata ne nyoyo kati luo e chak. Mano idhi tweyo iron chama iron ok dhi wuok. Ichwaka lodi moro maber kata losa lodi moro maber kaka alode wa mang'eny gi iron ni kati chaki kao chak iole. Daktari wacho kata ni gibitimo kanyo onge
kata achiel yienwa wakaw yweyo waduogo bang' thuolo machuok mokalo. Seche ma itin kod madini mar iron iseneno ranyisi ka ang'o monego bed ni timo kik isudi. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamla Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Rosemary Ogonya, dimondi yud wenda ni kaka sikiza kodni, dimana star aboro achiel star adek angwen adek hash. Uparie niya, Ramogi TV en audio wer duto te. Goro Nyasaye. Oringa. Baya ya. Baba Fibi piga magoti. Koro wadhi we chak chiek matin, kasto kawo mchendo mano tedo cha, waole. Our leaders are thinking way too much about their image and about their future and not thinking about the image of the poor, the needy, the miserable. Bishop Anthony Muheria makanisa Marco Pere oseyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom jwang'o jo Kenya. Apedha dhi nyime ne jopuonj ma itudo kod kuo penj ka doho matamu Muhoroni odino ne jopuonj 5 kuom ndalo 5. Mane en gavana ma Migori Okoth Obado okwayo doho mondo we thuolo e kes mar nek mar nyadendi Sharon Otieno. Penj Laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'iyo chandruok kata nok mar remo kikelo kod nok mar madini mar iron. Wang'iyo kacha ni madini mar iron dwarore kuom ji duto te, obed joma tindo, obed joma hikgi ni diere, obed joma dongo, mak mana ni joma chuo kachiel kod mine ma samoro osewuok e ria to samoro ok bi dwaro madini mar iron mang'eny ka mine ma pod tiere higni manyalo nyuol. Nikech ang'o? Nikech miyo manyuol kata miyo mapek nitiere kaka dwaro madini ni mar iron mondo miyo sire kachiel kod nyathi ma oting'o ni. Pono no ni neno ranyisi mane daktari owacho ka en ang'o monego bed ni timo. Onego bed ni dhi duka inyiewo supplements kata inyiewo yedhe manyalo medi iron, onego bed ni loko kaka ichiemo koso onego bed ni dhi ka laktar. Kanye kama wantiere daktari. Erokamano ahinya. Ka ineno ranyisi mwasebedo kwa wachogi to kata ka isedhi nyaka remo pim remo monyisi ni iron ni piny to ber ka ineno laktar. Nikech kaka wasewacho ni nitiere kidienje mang'eny meke anemia to iron deficiency en mana achiel kuomgi. Nitiere anemia moko mikelo nikech yath mwamuonyo, nitiere anemia moko mikelo nikech internal bleeding kata nitiere bleeding moro ma dhi mbele internally in intestines kata mana ka tuoche moko bende manyalo kelo bleeding. Nitiere bende anemia mikelo nikech abnormal bleeding. Koro ka ng'iring ka ok ineno daktari mondo ong'e underlying cause mar anemia no to samoro nyalo bedo ni imadha supplements to ok kony. Nitiere bende anemia mikelo nikech njofni momoke intestines ma ywayo remo. Koro mokwongo ber ka ineno daktari mondo ong'e the underlying condition. Koseyudo gimiluongo ni underlying condition koro ichako thieth. Ka oyudi ni en nikech chiemo ok oromo to koro nyaka koro watim gimiluongo ni diet plan ne jatuo mondo oyud iron moromo. To samoro bende diet plan ni ok nyal chopone ka sana ka hemoglobin ni piny mokalo 9-8.
koro chuno ni miye supplements. Nitiere supplements ma gero remo, kendo supplements gi nyaka migi under medical instruction, nikech ka kimadho yath mamedo remo kwa muda mang'eny ma ok odwarore, bende samoro ok nyalo bedo very good for the health. Koro ka omini yath mamedo remo mar dwe achiel, madha mar dwe achiel no, ko wach ni dweche ariyo mar dweche ariyo no, to gima maduong' kabisa en ni mondo icham chiemo mantiere mamedo remo. Tere bende ranyisi moko mabeyo joma mine nyalo bedo godo, kaka dwaro chamo chiemo moko ma ok chiemo, kaka dwaro chamo dowa, jomoko bende dwaro chamo sabun, kata mana dwaro chamo lo kata mana winjo ka koth chwe to joka dung mar koth cha, winjo ka lo dung mamit, to idwani mondo idhi cham. Koro mago be gin ranyisi manyalo nyiso ni iron kaachiel gi madili moko nitiere matin e del. Koro ka ija dowa Ruth adeno kinyiero ka iron gi madili moko nitiere matin e del, to koro solution kata konyruok ok en odowa, konyruok ne ok en chamo lo, nikech sama chamo lo bende pod idhi keto worms e del machalo njofa. Sama chamo lo inyalo dino nyombich, bende koro manyiso ni chiemo bedo maber. Kichamo lo bende samoro koro digestion meke chiemo mamoko koro ok bi konyi. Koro mago bende gin gik mwanyalo timo mondo wane ni iron levels obiro malo. Supplements kod thieth koriw kaachiel gi diet kata lifestyle change. Ma kapo neno chandruoge gi kikiringaringi duka te matek mondo midhi ne laktar ng'i ane ni en kidieny mane mar nok mar remo, kati bro ng'i yore mage mag konyi. To bende mana kaka ilero nwacha ni nitiere kidieny, onyalo bedo chiemo, onyalo bedo supplement, onyalo bedo lifestyle change, loko ngimani kaka idak. Picha nini dwani wapuonjre godo ang'o daktari? Picha ni adwani mondo wane the red blood cells kako chalo to kendo wapar ni gima miyo red blood cells rangine no en hemoglobin. Emomiyo ka wawacho ni ka hemoglobin tin kata ka anemia odonjo, tineno ka koro wang' jatuo bedo pale, manyiso ni koro paleness cha mar iwang'e obedo ma pale, ilwetene bedo ma pale, manyiso ni remo cha okwar otegno maber, hemoglobin onge godo manyalo bedo norome. Wamundo kachas weche mag supplements daktari. Tiere jogo ma samoro kodwa ni giket maino e supplement moingo kako chiemo moingo kako daka. Bende en gima kare ka ng'ato koro wacho ni akaw supplements, achamo supplements, koro kochuno nyaka imany chiemo. Side effects mag supplements thoro bedo ang'o. Erokamano Ruth. Side effects kata mana supplements moyie kaka iwacho ni iron folate no, ma oyie ne kendo sirikal osekadho ni joma mine mayach onego bed ni muonyo. En ben gi side effects ge. Tiere ka mine moko chame wacho ni giwinjo ka gima gidwa ng'ok, winjo ka gima akawira make, winjo ka gima onge gi siso mar chiemo. Wacho ni ka en supplements mar iron folate to ber ka ng'ama miyo no chame madhe gotieno sama odhi nindo banka osechiemo, mondo koro osamo nindo no side effects dok mapiny. Koro supplements en gima wendo e dendwa mana kaka yedhe moko. Koro ka mokwongo nitiere supplements ma wacho ni recommended supplements, gima gin gi side effects kaka wacho ni iron folate. To non-recommended supplements many gi side effects ma koro samoro gin ga side effects ma long term. Sana tinde wach ma supplements obiro mang'eny ahinya. To from a dietitian's point of view, ber ka ng'ato tiyo gi supplements kaluwore gi deficiency. Ka wang'iyo science masani inyal pimi mayudo ni madili makama emionge go. Koro ka daktari osefwenyo ni onge gi madili makama to koro onyalo keti e supplements ma di correct madili no. To ken supplements madha nikech nitiere oyudo ni omega 3 fatty acids tin, koro iketi on omega mondo otegi. To kata koketi on omega supplements ng'eny gi ka isomo label to ndiko ni take with meals, manyiso ni nyaki kawe kaachiel gi chiemo. Manyiso mota mane job manufacturers make supplements bende ong'eyo the importance kata ber mar chamo chiemo chiemo maril man gi nutrients. Koro kata ka imadho supplements to ichame ka en gima dhi mana luoyo wi chiemo mochamore cha. Koro wajiwo kabisa ni kik wathor manyo supplements mantiere dukni, to wanyalo tiyo mana gi supplements ka gin recommended mondo o correct deficiency. Kendo supplements ma correct deficiency ok en supplements mimuonyo for long, en mana matin. Ka jok ma higni osechikalo 60 prabiro kucho, nitiere supplements bende minyal migi mondo oteg bones, okony gi mondo gine maber, okony gi brain development. To kata ka wacho mago onge gima kalo the old
balanced diet. Balanced diet. Iri en chiemo makare, maka ing'iyo sandi tibro yudo madini mopogore opogore, ibro yudo carbohydrates, ibro yudo vitamins, ibro yudo proteins, ibro yudo mage kendo daktari. Ibro yudo vitamins, proteins, minerals. Aneno kaka wantiere kod picha iron rich foods mabende ni seloronwa chiemo mang'eny kod madini mar iron, mana kaka ne isewachonwa kacha parne giuru kata ging'eyo. Gin chiemo kaka kothe, oganda, gin chiemo kaka rech, ring'o, chunya, gin chiemo kaka alode, kaachiel kod chiemo kaka mage daktari mawanga okomo. Wawacho ni alode, kendo ber ka wawacho ne gwa jowinjo wa pile pile ni alot ok en achiel, ok en skuma, kendo bende alot ok en spinach, alode nitiere mopogore. Sama watiyo gi alode kidienje mopogore opogore to wayudo bergi mopogore opogore. Kendo wacho ni alot mar nyaluo matedo cha omit ndi nikech ichwake gi chak, to nindo ichwake gi chak, ochako nindo. Koro chak cha nikech fermentation cha, podo di mana konyi, fermentation cha di konyo gut microbiota, kendo bende chak cha nyalo konyo gi calcium matin, to mana ni koro water soluble vitamins bedo matin e alot no. Koro kata ka en alode meke nyaluo, kikwachwako ahinya, ichwako mana matin, to iloso to ichame. Koro mano achiel kuom gi, koro kendo picha ni ber kabisa nikech maendi emwasebedo kwa wueni iron binding foods. Koro iron binding foods kaka chai gi coffee, nyalo bedo nikech statistics kwan wacho ni joma mine Kenya ka thoro bedo gi iron deficiency anemia. Koro yudo ka koro teko onge malongo, onge gi nguvu malongo, ring mar del bedo pale, kata mana eyes bedo pale, to bende samoro ka anemia ok obedo corrected to nyaka ta kelo ginogo ni heart failure, nikech the heart and the organs they depend, gidwaro remo mondo oti kamano. Koro kaka gingo kaka kongo, bende nitiere gi alcohol, nyaka kata mana nicotine mantiere e sigara bende ma bind. To mokwongo cha, ka onge ulcers matuei, ka onge allergies machandi, to chama olemo maber kachiel kod chiemo. Gima wacho ka yo machuok daktari ni cham chiemo machiemo, ka gino olembe to cham molembe mondo iyud kaka inyalo konyori. To maduong' moloyo nyaka ine kaka introduce kata kiketo madini mar iron ni e chiemb ji duto te e family, nikech waneno ni joma tindo dware, joma dongo dware, nyaka jok ma hikgi nitiere e diere ka. Wach mogik minyalo wewa godo daktari, gima idwani wiwa kik wil godo kotenore kod chandruok mar iron. Iron deficiency anemia atamalo maneni malo Kenya wa kaendi. Ka iwinjo ka kiwuotho to kawira maki, wi bari seche te, ka itimo tich moro matin tiwinjo ka iol, idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo, to ipimi maonge gima ichulo. Sama ang' opimi remo cha, to daktari dhi ng'iyo kiwango mantiere mondo oketi e thieth kaka dwarore, to moloyo balanced diet, chamo chiemo me puothe kaachiel gi chiemo mekele nyalo konyowa mondo wageng' gimiluongo ni iron deficiency anemia manyalo affect wa kata manyalo kelonwa hinyruok e ngimawa. Amor mokalo, pono ni ng'ato tudore kodi, inyalo yienwa mondo mi wang'e kaka wanyalo yudi, kata kaka ng'ato nyalo wuoyo kodi mondo mi med ng'ado ne riekni mopogore opogore ahinya e weche mag chiemo makare. Erokamano ahinya, wantiere kata Upper Hill Plaza, bia 5th floor kacha kanye mwantiere. Erokamano nya Dr. Phoebe. Ne wang'iyo kacha iron deficiency anemia, nok mar remo mikelo kod nok mar madini mar iron, mabende wayudo ni yudore mayot mokalo. Inyalo yudo ganda, inyalo yudo lembe, inyalo yudo gik moko kaka ring'o, kata chuny, kata rech, to kaber to nyaka ing'i mokalo kaka ichiemo mondo mi kik ibed kod chandruok. Del duto te, obed wang', obed tielo, obed adundo, obed fuon mane mar del dwaro remo. Omiyo kotin tinyalo kelo chandruok mang'eny ne dendi. Yiena mondo mi akaw thuolo ni jahera mar chenro mar Penj Laktar mondo mi aduok ni erokamano makende kuom bedo ka kendo kuom puonjori malach. Ne daktari wa Dr. Phoebe mabedo yie mondo mi obi okonywa, waduoko ne erokamano mang'eny. Ne jogo picha mawa ma wantiere godo e studio ka aneno gi kendo aduoko ni erokamano mathoth mokalo. Director na Lindsay, erokamano. Producer na Papechwa, erokamano mang'eny. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti masane.
$5. En kun minyalo chamo go mena, inyalo chamo go babla, inyalo chamo gi rech mbuta, inyalo kata adho galia kaka adho marani. Kule kushtuka nilikuwa nimeshtuka kulisha, then nikakuwa na furaha moyoni, nikajua kweli hii kitu kila mtu anaweza win. That's not waste time sana. That is your check. Shikilia check yako. Hii pia ni yako. Okay. Mimi ningependa kumuomba muendelee kucheza, kwani Mungu anaweza kufungulia mlango wakati wowote. *487*3# is the magic code, my wonderful people. Tuzidi kujipanga, tushinde na view sasa.